Tima KCB RFC joloch mag tuke mag agoko mag Kabeberi Sevens bang' loyo tim mar Menengai Oilers point 29 e finals mobage mano modiambo manyoro mano bage alap ma RFUA grounds. Floyd Wabwire nomiyo bengi mar KCB points 5 mokwongo kapok Emmanuel Opondo ne omedo try ni KCB mar ariyo kendo medo conversion. Jatugo machon man tugo ne tim Mashujaa Jacob Oje nomedo ne KCB try mar adek mano kelne gi machiegni gi loch mana kapok jotugo dhi yweyo. Festus Shiasi nomedo KCB try mano chwalo points gi nyaka 22 kuom nono kapok Asati nomedo points nyaka 27. Abukuse nomedo tim ma Menengai Oilers points 7 mar yopi wang'.